thuolo koro mari dhi nyime ni temo lero wach moro. Gima temo wacho dire mana tiyo Kenyatta National Hospital sirikal mar Barobar. A Minister of Health can be divided into two. Then it is public health medical services mano bedo headed gi Minister Beth Mugo Professor Nyang'nyong'o. Koro kana tiyo Kenyatta waneno ji mang'eny kaka Wangware ka to biro manyo tich Kenyatta. Kane gibiro to gitima gina form force kigi. Okay. To idhi ndiko gi kunde moko machalo kaka keta jo yuecho kanyo. To ka gikudhiambo to gine class gisomo kech Kenyatta itiyo gi hours. Ti joma donjo kinyi wuok sabor, joma donjo sabor wuok godhiambo. Kono dhi oketgi e positions ma ginyalo wuok to gidhi somo godhiambo. Sama wiko ni kideo Kenyatta sani idhiro ka jogo kiyuch sani. Ne gidhi gisomo sani gin administrators, gine kidhi cash points gine midhi yurogie, moko no dhi timo nyaka nursing. To wan jowa kano obiro ka tunyo ka giduogi wacho ni kano nyisgi ni gidog school. Gidhi form 4 poko somo. Koro kene ka ibiro mondo idog school to oge gimingi lweti. To ng'ato chalo gimochulo ng'acha fee modogore ng'owa school. By the end of the month nyaka ng'ane gibo madogore dala mochulo do fee be. Koro mae makela wacho ni jowa dhire manyo jowa kasto gi leadership pok wayudo maber manyalo ng'ado ne jowa rieko maber kaka onego jowa tim. But jowa to nigi thuolo kendo gin gi dwaro gi gombo matimo gik ma ji onego bed ni timo e piny. Okay. Erokamano. Wach mari